Machiegni weche manyien mag kagi kacha nyako Ramogi nyinga en George Bati. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya wacho ni wach duogo chien pek mar ngima ne jo Kenya ema dhi telo twak margi kod Kenya Kwanza. E twak mane gichiwo kinyi ma kawuono giwacho ni romo magi bage bombe ok en ng'anyo kaka jomoko osebedo kalieko. Gimedo ni Makao Mutua kod Jeremia Kioni ema dhi telo ne twagno ka Paul Mwangi dhi bedo kaka jagoro ka giwacho ni giikore ne twak ma oyanga. Azimio bende gwelo okil Paul Mwangi kaka achiel kuom jogoro mar komitino. Achiel kuom jokoma mag komitino Tiende Amolo ramo ni kit twak margi magichano donjo e kod Kenya Kwanza en twak manyaka nywandie jopiny ma ok mana jood bura kendgi. Kodhi nyime ene Douglas Kirocho Kanja ochamo muma okinyi makawuono kaka jalupo gai mar obila e nyasi manotelie kod gai mar doho Martha Koome e doho mamalo mogik. Douglas Kanja mane en komanda mar GSU nyowal kod jatend piny William Ruto odhiambo manyoro kakoro kao kar Edward Mbugwa ma odhi e rutaya. Motelo Mbugwa ne en komanda mar obila ma Kilifi. Martha Koome ka rwake tich ojiwe mondo mi oluw pend chike mag piny Kenya e kinde ma ochako tije kaka jalupo gai mar obila. Mogotimo mosni ng'ikruok mar dwol nitie kanyo kata kamano imedo ng'i kaka ibiro konyo wachno mondo wami duonda jogo ma oloso e kinde twak mopogore mawakilni weche manyien ma kagi kacha gi sani. Jopuonj adek ochwale doho ma Ogembo kaluwore gi ketho mar hinyo japuonjre moro masomo e skund sekondar ma Nyabisia kane gidagi ketho ma kamano. Jopuonj go ne ochwale nyim jang'ad bura Paul Biwott mane owegi gi rambun mar Sh100,000 ng'ato ka ng'ato kod omenda machielo mar Sh20,000 ng'ato ka ng'ato. Jamin wach ne okwedo weche mag ji adekgo ka ginyiso luoro ni ginyalo rocho bura ma kamano kaluwore ni jopuonjre ma ibiro ti godo kaka joneno e yalo burano. Obila pod dhi nyime gi manyo achije mamoko ariyo mane oringo ka japuonjre no to pod dhi nyime gi yudo thieth. Burano dhi winji kendo tarik 27 mar dweni. Ramogi wakawa ni yue moro matin mar dakika moko kata dakika moro achiel ka wang'iyo kaka waloso ni lai marwani ka kamano nyalo ndiko na pachi kutenre gi weche manyien e namba 3 mondo mi nyiswa ni to indi parango weche gi manyien. Wadhi ani yweyo ni ka waduogo
Urodhi nyime gi weche manyien mag ka gi kacha. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimora mora nen mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gimana pando okibiyudo. Weche era medo bedo matek kendo mapek. In kendi midwaro dhurufka to in okibiyude. Sabki. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abro riembi od mikenda. Abiro kai mondo achul kuoro. In ni wuondre wunda kai to koro sani in idwar riembo. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mane Ramogi TV. Kik bai. Wadhi nyime nyaka Ramogi, jopuonj adek ochwal e doho ma Ogembo kaluwore gi ketho mar hinyo japuonjre moro masomo e sikund sekondar ma Nyabisia kane gidagi ketho makamano. Jopuonjgo ne ochwal e jang'ad bura Paul Biwott mane owe gi rambun mar siling 100 ng'ato ka ng'ato kata omenda machielo maromo siling 20,000 ng'ato ka ng'ato. Jomin wach ne okwedo weche mag ji adekgo ka ginyiso luoro ne ginyalo rocho bura makamano kaluwore ni jopuonjre ema ibiro ti godo kaka joneno e kinde mag burano. Obila pod dhi nyime manyo achije moko ariyo ma itudo kod wach mar chweto makamano. Ka bende burano ibiro winji tarik 27 mar dweni. Otherwise, the accused reason for the prosecution's reason for denying 10 bail was the fear that they will interfere with witnesses. These allegations are not supported by any affidavit by the investigating officer. But the children's officer, as a way of protecting the complainant, the school administration is also there. There are high chances also that the accused persons, if they are truly teachers, may be interdicted after this. That will pave a way where witness interference will not be a fear at all. And for that reason, I find that the application to deny the accused bail is not merited. I disallow the application. The accused will be admitted to bail, and I hereby admit them to a bail of 100,000 each, with a surety similar amount. In the alternative, they may have a cash bail of 20,000 each, pending hearing and determination of their case. So they are admitted to bail. Ramogi ka oduoke wach mar Azimio gi ikruok mar gi ne twak en riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya wacho ni duoko chien pek mar ngima ne jo Kenya ema dhi telo e twak mar gi e kindgi kod Kenya Kwanza. E twak mane gichiwo kinyima kawuono giwacho ni romo mekgi e bombe ok gin ng'anyo kaka jomoko osebedo kalieko. Gimedo ni Makao Motua kod Jeremia Kioni ema dhi telo ne twagno ka Paul Mwangi dhi bedo kaka jagoro. Ka bende giwacho ni giikore ne twak ma uyanga. Azimio bende ogwelo okil Kamaloka Paul Mwangi kaka achiel kuom jogoro mag komitino. Achiel kuom jakom mar komitino Otiende Amolo ramo ni kit twak ma gichano donjo e kod Kenya Kwanza en twak ma nyaka nywand jopiny ma ok mana jol bura kendgi.
and dialogue that will result in meaningful change in the lives of the people of Kenya. We will give every effort to find answers to the 4 main issues as framed by the coalition, namely a reduction in the cost of unga, electricity and fuel, forensic audit of the IBC servers, bipartisan reconstitution of the IBC, and respect for democracy and party discipline. Japuonjre ma grade achiel e skul primar ma Kiangani e kaunti ma Makueni owito ngimane ka ji maromo 11 ma oting'o jopuonjre 9 hinyore bang' gari mane giidho bayo kendo ng'ielore nyadinwoya e ndara mawuok Owote kadhi Makueni. Gari no mabende ne tero jopuonjre sikul wachore ni ne iriembo gi rawera ma pod tin kendo pok oyangi kaka jariembo. Jata weche thieth e osiptal maduong' ma kono endo Dr. Masila Joseph ne owacho ni joma noyudo hinyruok mopogore opogore kata kamano pod gimedo yudo thieth kaluwore kod hinyruok no. Ringre rawera mane owito ngimane to tere kar kano ringre ma Makueni kapod nonro dhi nyime. Mwenye alifariki ni wa ndugu yangu. Hao watoto wanasomeanga shule ya Kiangine Primary School na kuna wengine wa secondary ya Muthwani. Mwenye alituacha anasoma PP1 ni wa miaka 5. This morning we have received victims of a road accident that involved a school bus. We've received 5 of them who are in stable conditions. They have been stabilized at our accident and emergency department. 4 of them are going to undergo further testing at the radiology department. 1 is being attended to by our surgeon at the emergency department so that we are able to stabilize all of them. As per at the hospital level, we have not heard about any fatalities unless at the scene, which will be clarified from other authorities. But as at the hospital level, we have not had any fatalities. Jiabich rwake od thieth ma Turkana Referral e kaunti ma Turkana kaluwore kod monj ma wachore ni otim kod jolweny mawuok e piny Uganda. Risasi pod omoko e denda miyo moro ka nyithindo ma higi tin 18 bende ne oshiel kod magina e monjno ka gimedo yudo thieth. Jopith ma Turkana ma kwan gi romo 32 ne omaki kod apisas mag Uganda kendo twegi higni 20 kaluwore ni ne omakgi kod bunde tok chike ma Uganda. Apedha makamano otimore wuok tich jumani e alwora ma Karamoja. Jotelo ma Turkana okwedo monjno kendo dwaro ni sirikal mar piny Kenya oket kum mar ohala kod tudruok e kind piny Kenya gi Uganda. Wameumizwa ni wamama. Wamama si wachungaji wa ng'ombe na wamama hawapigani. Wamama na watoto hawakuwa na mabunduki. Lakini wamama wetu wameumizwa, wengine wamebaki msituni, hatujui mali wamefika. Then it means even the good things that we have always been sharing with Ugandans can easily go into the waters. The 5 miners, we had 1 miner who had a gunshot wound on the chest. We had also another miner who had a gunshot wound through the testicles, coming out through the gluteal region. The other miners had a gunshot wound in the forearm, fracturing both bones. Ramogi kama na nyokum kete Ramogi TV weche manyien ma kangi kacha mathoth pod wamedo loso ni ka oromo saa 1 gi saa 3 ibiro yudo geyo radimba omiyo med mana kete kaka gidhi mabor parne ma odwa weche manyien bende wakolo ni gikuku giduto kendo wamiyo geyo radimba konde duto magitimore pacho kaka achiel kod pinje maoko. Warom kendo e thuolo machielo nyako Ramogi kao kamano koro nitabro weyi lwet DJ Vic kama bende aneno ko ikore yo makare ko ke osechako dio gik moko kama okangeni ginango ko ikore mondo mikoro kelni ngoma wake odichienga kawuono. Kao kamano bergi odhiambo makare nyinga en George Bati. رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 لا
رمضان ده رحمة. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who